janeno mar Lolwe TV, ageno ni rio maber odiochieng' ma kawuono ni endi, kaka pile ma en chenro mar ngima mwandu. Asemolo studio kaendi mondo mi atai kotenore koda ngima wa masani endi, koro tuo mar corona osedonjo ni endi. Luonga ni Ruth Ochungo, an koda wende studio kaendi, adhi miye thuolo mondo mi owach nyinge gi gima otimo kae to bang'e no endo ang'no gaga mbaka kotenore koda midhusi ni endi mag corona. Machiegni migosi Craus Okumu, nyiswa nyingi kopogore kaka wache no endo. Erokamano Ruth. Amos joka nyanam ni beruru. An gi nyinga giluonga ni Craus Okumu. An clinical officer at your Body Health Center, Seme Sub-County, Kisumu County. Kome kotenore gi mano, an jagoro maduong' mar Kisumu County, mar riwruok mar clinical officers e Kisumu mangima. En kamano. Yeah. Craus mana kapod wagomba kotenore gi tuo ni endi ma samoro koro miyo waliet ahinya Kenya kaendi. Waseng'e ni corona en tuo, waseng'e gik makele, ranyisi mage wang'e ni oting'o kanyo liet, aonda, jir, del manyosre. Aneno mana ka namba mar jogo mantiere gi tuo ni endi mar midhusi mar corona ni endi medo madhi nyime kendo sani koro segik ji 110. Debed ni okwalu chike muketi kaka oganda kusang'o matimre. Ruth, kwang'iyo kaka tuo ni medre kata kaka obiro, to ayudo ni ati nitiere gik moko mane sirikal owacho ni mondo watim mondo mi wageng' landruok mar tuo ni. Gima duong' ma sirikal ne temo timo en ni mondo wageng' kata mondo wang'ad riwruok mar tuo ni gi jok mamoko. To ayudo ka sirikal nonyiso gik monego watim machalo kaka wan gi gimoro miluongo ni keto ler mar del. Mokwongo kwada wuoyo keto ler mar del to wachako gi luoko lwedo. Wayudo ni ati ji mang'eny ok luok lwetgi, kata ka giluoko lwetgi to ok giluoke e yo makare. Nikech nowach maber ni mondo mi wageng' tuo ni nyaka koro waluok lwetwa e sa ka sa, to onego bed ni waluoke gi sabun gi pi maringo. Kata kionge sabun gi pi maringo to onego bed ni waluoke kata wawicho lwetwa gima waluongo ni hand sanitizer. To di mang'eny wayudo ka wan wakawa pi, ng'ato kawa pi to luoko go lwete, to ni osetieko luoko. Onego bed ni wakawo pi gi sabun ma buoyo wuog e lweti, koki iketo pi maringo no mondo timre nade? Mondo olawe. Mano e kaka watieko corona ni. Mar ariyo, seche mitimo hand sanitization, seche ikawo hand sanitizer to tikete lweti, kisebeye to onego bed ni irudho kode lweti, nyaka tok lweti nyaka e dier koke mag lweti. Mano wadhi pimo nikech wan gi hand sanitizer beka, wadhi pimo ka kitimo. Ang'ade dhogi matin, mana kapod waluoko lwetwa gi sabun kanyo endo, gi pi. Onego bed ni lweta kachako logo kama, en kuom thuolo maromo nade, nikech ineno ka sani endi oket pi ji logo yes. Ng'ato logo gi wi koke kama, ng'ato be rudho mana e lwete kama endi to selao to dhi. Onego bed ni akawo thuolo maromo nade kapod adunyo mana lweta ni endi mondo midhusi kadipo ni asegamo midhusi go mag corona to nyalo wuok. Katin ahinya mondo buoyo kata sabun owuog e lweti, kiseketo sabun to katin ahinya to onego bed ni obet seconds 20. Mano katin ahinya. To kaber to onego bed ni kiluoko lweti kata kuom dakika 2. Mane kiluoko lweti maler maber, manyalo ketho midhusi mar corona mantiere sani ni. Kwadhi wuoyo kaka ng'ato ni kafuolo, nikech waseyudo ni kifuolo be to seche mifuolo kata seche migir to ayudo ni kutegi gilwar piny. Koro seche mifuolo onego bed ni iwuotho gi tissue paper. Koro kifuolo tidino go dhogi, kata seche migir tidino go dhogi gi umi. To kisetieko to gini bane maber, alafu ikete dustbin. Kok inyalo wang'e, ka intiere gi dustbin machiegni titimo nade? Ikete. To ka in but cho tinyalo lute cho nikech mondo odhi gang'o, odhi gi cho. To kaber chutho to onego bed ni wang'e. To kapo ni ionge handkerchief, kionge tissue paper, to inyalo fuolo iluongo nang'o? Kor badi. Karo kumbo kae. Gi ok gi oko, nikech gi oko koni, pod inyalo moso go nyawadu kitimo lweti. Koro giminyalo timo maber en ni seche mi ifuolo kata seche migir, tiketo kumboni gi hiye kamae, ti ifuolo kanyo kata gir kanyo. Mano dhi timore nikech onge kaka gigo kiseketo lweti kama, onge kaka
kaka gibiro wuok ma gichop kon. Gidhi lwar mana ka. To be seche misetimo mano, ok onego bed ni chaki moso nyawadu kata ki iketo ne okumbono. Onego bed ni seche go itimo mana lweti kama, kata ifuayo ne afuaya nyawadu. Mondo mi kik gigo wuok machak timre nade? Machak gam gi machielo. Mar ariyo wadhi wuoyo nikech sirikal be nochako wacho ni onego bed ni wang'iyo kaka wabete e gari seche ma wadhi e wuodhewa ma kawaida. Onego bed ni gari ting'o ji 8. Gari mar matatu manowach ni ting'o ji 14, nowach ni sani onego bed ni giting'o ji 8. To kwang'iyo jo matatu moko sani pod giting'o ji kata moingo 14. Koro mae be kelo ok wayud okang' mane sirikal oketo ni onego bed ni wabet mita 1. To be sani ok owach mita 1, owacho ni onego bed ni obet mita 1.5 nikech mita 1 pod inya tero lweti mimul nyawadu. Maiso ne ka wabedo kodi ni en mita 1.5. Kaka wabedo kodi ni en mita 1.5 maber ahinya. Koro jogeche be kata jok mapango gari kata polise mantiere ndara nyaka gi make sure ni ati matatu mating'o ji 3, ji 14 oting'o ji 8, matatu mating'o ji 25 oting'o ji 14. To matatu kaka buses madongo ka sirikal nowacho ni atamalo 60 emonego bed ni sani giting'o mag jok mane giting'o chon. Koro mago be nyaka walu. To sasa midonje matatu be nyaki i make sure ni iluoko lweti maler. Pi nowach ni nyaka bed kanyo. Okimul gimoro amora aoya seche midonje e matatu. Ere kanango okamul gimoro e matatu ngene kiidho. Ndik manyaki maki we support go yourself kokidonje i gari. Kae ndi men ji dwa noye. Mato kore timo nango. Onego bed ni gisanitize nyaka gari kuonde mimulo gi koso dangwa wach ni wachana. Kaber chutho to onego bed ni ka jok moko oselore gari to onego bed ni ntiere gimoro miluongo ni akia wache gi dholuo maber iluongo ni fumigation, luoko i gari. Onego bed ni giluoko i gari kata ka gin gi sanitizer kata gi sabun to giywego chumbe mag gari go gi kuonde ma ji gidhot kuonde mimako kuonde ma ji nyamako go mondo mi kapo ni kudni kata midhusi mar corona ni kanyo to gigo nyalo time nade, gigo nyalo nege. Jo apiko be onego bed ni ting'o ng'at achiel, ok onego bed ni giting'o ji 2. To kata sani kapo dware ng'oko kayo ka giting'o ji 2 jomoko ting'o nyaka ji 3. Mano dwarore ni koro sirikal nyalo konyowa kanyo, polis be nyalo konyowa matin nikech kwa sirikal osewacho ni ati mondo wamany kaka wanyalo geng'o tuo ni mondo kik bi ka wating'o ng'at achiel, onego bed ni waluwo chike ma sirikal otimre nade, chike ma sirikal oketonwa. Nikech kiting'o ji 2 to ok udhi bet in a social distance, ok udhi bet a social ondamo mane sirikal oketo midwaro cha. Idhi yudo ka udhi riworu nyaka gi ja pikipiki ni bende. Seche moriworu no dhi chuno ni ng'at achiel nyaka wang' ne mak wadgi kata ng'at achiel nyaka wang' ne mulo wadgi. E pikipiki gi be ka wasetieko to wanya kawo sanitizer be to wachako waywego chumbe kuonde ma ji mako, kuonde moko ma ji nyamako nikech kibet e pikipiki tido ka seche moko lweti idony tidwa ni mondo imak nini machienno, chuma machienno. Chumbe go be onego bed ni waywe gi sanitizer. Koro gima kela penjo moro kanyo machielo migosi Craus. Ing'eni apiko ka ng'ato bende joma chuo maro mako to machienni wajoma mini ngini wan walburga wan wamako ga manaje apiko mari ponde go kaka kama to kope kae mi mako kata kuidwa konyi nango gigi te seche ma omako ja apiko ni kama to seche moko ng'at machielo be nobiro momake kama to lawe no be seche moko kotimre nade ok oyweyo kata ok oluoko. Koro mano be nyalo medo wa gini. Koro gima timore ni ati pikipiki kibete ok ochuno nyaka imak ng'ato nikech inya bete pikipiki to lweti gi riere piny. Koro watem matek kata jok miting'e pikipiki watem matek mondo kik wamul gimoro amora e pikipiki seche moting'wa. To be sirikal nochako wacho ni ati nitiere masks moko monego bed ni jo pikipiki be rwako. Mano wadhi wuoye mbele. Okay. Pura dhi mbele kanyo janeno mar Lolwe TV. Ang'eni sani endi wach mar corona ni endi gima sani osembuche pacho ka endi kendo thago ji yore mang'eny. Kata kamano wan kae mondo waler ni okenge go endo monego bed ni wakawo watiyo godo mondo wane ni wageng'o landruok mar midhusi mar corona. Med bana kete kanyo ane e studio ka endi koda wendo miluongo ni migosi Craus Okumu ma godo mbaka ka endi kendo en jalony weche go mag thieth
akwayi ni kete mane Lolwe TV kanyo wakawo mana yweyo matin ka waduogo kamae to wadhi ng'iyo ni to gin mask kata rageng' mage monego bed ni an Ruth kamae onego bed atiyo godo, to en mane ma nas onego bed ni tiyo godo, to en mane monego bed ni daktari tiyo godo. Kik iwuok kanyo, med mana kiti kanyo. Kendo machiegni janeno mar Lolwe TV e studio kaendi odiochieng' ma kawuono wago mbaka kotenore koda chenro niendi mar ngima mwandu. Wan kaendi kod migosi Craus Okumu. Craus Okumu en jagoro mar clinical officer Kisumu County mangima. Wago mbaka kaendi kotenore koda tuo niendi mar corona. Mana gik mane waweyo godo Jalony. Wacho ni kwaduogo kamae ang' watim ng'iyo ni to en mask kata rageng' mane monego bed ni igeng'o godo nikech aneno ka gin mopogore opogore kaka gi sani endi aneno ka wan gi kae ma blue, moko bende nitiere ma white. Pogruok mane kinde mask itere joma onego bed ni tiyo kodgi to onego bed ni tiyo kodgi seche mage. Koro magi wadhi wuoye gik moko mwaluongo ni ati rageng' mamiyo mondo kik wayud kata kik corona bi. Wan gi rageng' gi nitiere mang'eny. Wan gi rageng' mag masks, wan gi rageng' mag umo wang' kod apron. Wantiere go. Koro kwachako gi rageng' mag masks gi, wan gi mask tieng' didek monego bed ni tiyo go. Mokwongo, marambulu mineno ka nitiere mbele kaeni, ma tiluongo ni surgical masks. Surgical masks gi gin ma ji te nyalo tiyo godo. Gin ma dhano kata jok mok gin dakteche kata jok mok gin nurses nyalo tiyo kode. Nikech wayudo ni ati kiseumo kode dhogi to omako nyaka umi. Koro mondo mi lweti ochako wuok machak donje dhogi seche ma itiere kod mask ni, wayudo ka en gima tek. Kata ka ng'ato fuolo ka en buti mondo mi penetrate kendo mondo mi okadhi kochako duogo kendo umi kata dhogi, wayudo ka otek. Koro mae ema sirikal ne wacho ni ji te nyalo timre nade? Nyalo tiyo godo. Then wan gi machielo miluongo ni FFP1. FFP1 jok monego bed ni tiyo kode gin jok mantiere e quarantine, kama bedo quarantine, gi jok mwaluongo ni the lab technologist. Nikech wayudo ka koro gin ma gigolo sample midipim e lab. Koro ji ailagi gin be nyaka girwak mask. Koro gin ok girwak mask. Ma wane muyienwa rwako an kaka Ruth kama. Koro gin wayudo ka seche ma girwako macha to mondo virus no kadhi, nikech virus en kitambo kadhi to wayudo ka otek nikech macha wawacho ni ogeng' around 95% of the virus, ma geng' around 90% of the virus. Then wantiere gi machielo miluongo ni N95. Koro N95 ni en jok monego bed ni rwake gin dakteche mantiere gi jotuo ma koro oseyud ka nitiere gi corona, mantiere e isolation room kata ICU room. Mago e jok monego bed ni rwako N95. To kendo jok monego bed ni rwako FPP1 gin jok man gi corona owuon, ma kata koro kofuolo to gino ok nyal timre nade, gino ok nyal wuok. Koro rach mana ni koro waonge gi N95 gi FPP1. Wan mana gi surgical. Kwacha kwadok wan gi goggles monego bed ni ji rwako. To goggles angolo. To goggles gi ji te ok be okonego bed ni rwako gi. Gin joma monego bed ni rwako gi. Jok monego bed ni rwako gi gin ji kaka lab technologist madhi kawo samples, gin ji kaka dakteche ma koro ntiere gi joka isolation room, magi jok monego bed ni rwako goggles. Lakini kwatieko gi goggles wan gi jok miluongo ni wan gi gimechek iluongo ni apron. Koro apron ni to onego bed ni jok matiyo osuptal onego bed ni rwako gi. Nikech wawacho ni onego bed ni wabet 1.5 meters away. Tiende ni ati mita 1.5 kaber. To tich ma watimo seche moko ok nyal yienwa mondo wabed mita 1.5. Kanyo mekela penji ni ang'e ni in clinical officer, irado gi jotuo mopogore opogore. Samoro thiedho ng'ato nyalo bedo matek kaka bedo koni idwa ni thiedha to an abedo ka. Ere ka onego bed ni un koro timo nikech tuo ni to en to koro osewuok. Koro sani gimonego bed ni watimo, onego bed ni sirikal miyowa apron warwako,
mask gi goggles kaber mondo warwak gi nikech gi gloves to nitiere seche moko be onge nikech wayudo ni ati ok anyal bet mita achiel gi nus tadwa neno jatuo. Nitiere gimoro mwaluongo ni physical examination, tiende ni dhi mulo jatuo kapo ni jatuo nyisi kata ni gimoro chande iye, nyaka idhi mimul yeno miwinj ni ati en ang'o matime iye kanyo. Mano kende dhi yudo ni aseketho chik mane wacho ni onego bedni abet mita achiel gi nus cha. Koro an ok an kata mita achiel koro bor, an kata around 25 centimeters machiegni kod jatuo. Mondo mi amul jatuo, mondo mi ang'e ni ati en ang'o matimo jatuo. Koro mano emomiyo wacho ni apron onego bedni ati ng'ama tiyo osuptal ntiere go, ok kata mana daktari kende, kata mana jok maywecho e osuptal. Jok maywecho, jogo te matiyo e alwora mar od thieth onego bedni gibet gi gik mineno wawachogi. Ne janeno mar Lolwe TV, wan kaendi kendo wasiko walero lwetwa kwawuoyo kaendi kotene koda tuo niendi mar corona. Kata in piny dala kanyo tem samora amora miwuok oko kiduogo kamaendi tem ilong lweti, nikech wayudo ni maendi e yo monyalo geng'o godo landruok mar midhusa mar corona. Migosi Craus, kapod wadhi mbele kaendi, ang'e ni wuok e county government ma Kisumu. Gin ikruok mage mineno ka untiere godo kutenore koda rakruok mar landruok mar tuo niendi mar corona? Mokwongo daher mondo agone county mar Kisumu erokamano gi the national government be adwa ni mondo agone gi erokamano kuom gigo duto ma gisetimo mondo mi gikony kata mondo mi wageng' tuo mar corona ni. Kwa ng'iyo onego bedni ati jolony mag thieth osepuonji ewi corona ni, gik makele gi kaka onego bedni thiedhe gi gik monego bedni timo. Mano kwa ng'iyo adawuoyo e Kisumu County specifically. Wayudo ni Kisumu County osetemo matek ma gipuonjo kata gitero ji puonj karibu ji malawo 600 gi wiye, mago jok mosepuonji. Lakini pod wamedo mana jiwo Kisumu County gi the national government mondo gimed puonjo ji mang'eny, mondo ji mang'eny omed bedo gi lony mar thiedho corona. Mar ariyo, onego bedni ati gisekelo gik mwaluongo ni gik makonyowa geng'o kata rageng' mag midhusi mag corona ni. Wayudo ni gisekelo masks, gisekelo goggles moko, gisekelo apron, gisekelo hand sanitizer, gisekelo sabun, ma ntiere osuptende moko moseyudo gigi. Lakini gigi pod ok girom. Pod wayudo ka nikech Kisumu County wawuoyo wan gi karibu jothieth kata jok matiyo osuptal karibu 4,000 gi wiye. To wayudo ni so far mosedonjo gin around 3,000. Koro wayudo ni pod wan gi gap moro matin. Koro wamedo mana nyiso sirikal ni mondo gitem matek kendo mondo gichak gikel moko mondo mi watem geng'o tuo mar corona ni. Wang'e ni e Kisumu County ka kende wantiere gi sub counties ma lawo 7. Puonj kata jok mitiego giendi otieg gi pa sub county koso gin mana e chuny boma ka kende, ka diponi tuo ni omuoch kata mana wach ni kata mana Seme sub county kata en mana Nyakach kata en Muhoroni, be gin gi tiegruok mowinjore koso jomotieg giendi wuok mana e chuny boma ka kende? Ok tang' awach ni ati sirikal osemana tiego jok mawuok e chuny boma, nikech an awuon mawuoyo kae ni atiyo Seme sub county ta osetiega. Koro en tiegruok mosetim all round. Sirikal osedhi Seme, osedhi Nyando, osetime Kisumu West, Kisumu East, Muhoroni, Nyakach, gisedhi kuonde gite. Ma seche mowuoye ni in the next week manyien giparo tiego jok mwaluongo ni ati community health nyamrerwa. Gidwa ni mondo gitieg nyamrerwa te matiyo e Kisumu County. Onje ka jeno setiegi ji e Kisumu County kaendi. Gin nurses mosetiegi koso gin doctors koso gin clinical officers koso gin jomage mosetiegi ahinya? Jok mosetiegi gin doctors, gin nurses
gin clinical officers, gin lab technologists, gin public health officers, gin pharmaceutical technologists, nyaka jok mapimo ji miluongo ni counselors osetiegi. Tiegruok ni kitime tiriwo ji te. Ok oyier ni koro doctors idhi tiegi yorgi, to clinical officers idhi tiegi yorgi. Okawinjo nutritionist kanyo? Idhi tiegi. Nutritionist be osetiegi. Ji te matiye sector mar health osetiegi nikech iriwo cadres gi te. Wan gi cadres mang'eny. Wariwo gi te to wayudo ka watiego gi dichiel kamoro achiel then watieko. Okay. Kapod wan mana kar Kisumu County kaendi, wang'e ni inyalo tieg ji to kuonde ma kadipo ni oyuda kata gi corona sani endi. Wang'e ni ok nyal riw ji e osiptende gi samoro ji nyalo bedo mang'eny kaluwore kata gi weche mawinjo kawuok e national government kochande. Nyocha wach maber ni ka karom giko dwe ni endi to nyalo yudore ka ni ji 10,000 osewegamo kute gi endi. Isolation rooms kata hostels mage moseketi ayanga e Kisumu County kae. Minyalo kwano ni ka intiere seme ka sub county wan ka koda ka gi ka intiere Kisumu East chop kama ka intiere Nyando kata in mana Nyakach en kama kanyo daher go ne sirikal mar Kisumu County kamano nikech kwa ng'iyo wan gi isolation centers adek. Mokwongo ntiere Jotierech Russia mantiere gi bed capacity kitendechni malawo 15 ma kantiere jok moseyud kantiere gi corona tikawo titero kanyo. To kanyo be kwa yudo kopong' to Kisumu County Referral Hospital mano KCH kae wayudo ni ntiere another isolation center kitendechni malawo 6. Kendo kwa chako wuok waringo wachako chopo airport, wachako yudo the old airport, wachako yudo kantiere kitendechni 3. To sites moko modong' kaka Kombewa, Chulaimbo and the rest, mago sites moloso mana kuonde ma itime gimoro luongo ni quarantine. Kapo ni wasuspect ni intiere kode, ka intiere Yoseme, titeri Kombewa, to ntiere ambulance be ma sirikal oseketo mating'o jotuo gi ka koro kelo gi isolation centers. Okay. Yeah. Promise ni oken ni isolation centers gi gin mana ichungo maka kende but gikier nyaka oko mar isolation centers to wan go mana 2 matiyo madongo. Moko ka gin mana quarantine kamikawie tiketi kapodi rito ambulance ing'i kwa rito ambulance be mondo kawi koro teria isolation center. Miluongo ni social gathering kaka chirni onego be ni sani kaber to kata kaponi wantiere chiro ni koro wadawro uso to onego be ni wabet 1.5 meters apart ondamo achiel gi nus e kinda gi ng'at machielo ma uso. Mar ariyo nyaka koro walimit tiyo gi cash, pesa mimulo nikech pesa gi dwasa yiro ni gin be gikelo corona mang'eny. Ginyalo lando tuo mar corona. Mar adek nyaka be wachako wang'i ni ati waluoko lwetwa e yo makare, warito fuolo mar hygiene bende warito kaka nasewache mbele kanyono. Jomtokni be koro nyaka ng'i ni ati giting'o ji 8 kaka sirikal owacho. To mogik en ni nyaka koro ahero ga wacho gimoro ni nyaka koro akwonga ng'i kaka ngimana chalo e koka mondo ang'i ngima ng'at machielo. Nikech ka ngimana ler e ka ngima ng'at machielo cha dhi bet maler. Koro nyaka waritri. Nyaka waritri. Kapo ni neno ka in gi symptoms kata ranyisi mag corona gi, to mokwongo beda e ot. Mar ariyo lok lweti. Mar adek ka intiere gi kata gi bedroom ni moro kapo ni suspect dhi kanyo. To mogik to gimoloyo kabisa ni nyaka imany kaka iyudo thieth mapiyo. Thiedhni nyaka go simu. Thiedhni be kida yude to nyaka go simu mondo iyud thiedhni mapiyo mondo wageng' landruok mar corona ni. Gi kanyo no janeno mar Lolwe TV mano makelo e giko mar chenro mar ngima mwandu odiochieng' ma kawuono wan e studio kaendi kod migosi Craus Okumu ma en clinical officer mawuok Body Center Seme Sub County kendo kaachiel en kanyo jagoro mar clinical officer Kisumu County mangima. Kata kamano an
be ang'e ni nyaka ritra emomiyo nyaka wasik kaendi ka wasiko walero lwetwa gi sanitizer ni nikech mae en yo achiel monyalo geng'o godo tuo ni endi. Awawei kawacho ni oriti odiochieng' ma kawuono watudre kendo juma manyien e chenro chal kod maendi ma en Ngima Mwandu mabiro ni ngeso ka ngeso sa 10 midhiambo kikelo ni kodan Ruth Ochungo. Ne ni iritori kumoro amora ma intie, ne ni jalno masiko kanogo lwete, bed jalno ma ok riwre kata chokre kuonde mang'eny nikech magi yore monyalo geng'o godo tuo ni endi. Wawuoyo kaendi mawach ni nitiere mask monego bed watiyo godo. Kaka an kaendi atiyo kaendi kod surgical nikech maendi monego bed atiyo godo e lakseche gendi. Oriti masani oriti masani janeno mar Lolwe TV watudre kendo week manyien.